Jumapil tarik achiel dwe mar adek gana ariyo gi prariyo kod auchiel odiechieng' mokwongo senge dwe mar adek nyaka Ramogi wan gi weche manyien ma osetimore chakre ne piny ru nyaka sani magi oting'o weche mag nonro kata kuyo ma jopiny kaachiel kod jotelo medo golo kaluwore kod tho mar jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno kaachiel kod joma moko abich manyowito ngimagi e masira mar ndege mosope kaunti ma Nandi. Ringregi ochopo Nairobi bang' golgi Eldoret odhiambo ma kawuono. Nyakuramogi kopogore kod mano nitiere weche motenore kod siasa ma pacho ka kama kweth maketo sirikal tesre dwani tim nonro ewi masira mar ndek kalapapla manyoro. Kweth mar Linda Ground ma otelie kod Dr. Buro Oginga bende olimo gwenge ma Migori tinende ni Nyakuramogi ne siro mbi mag duond burano. E kindeno Nyakuramogi weche mag lweny gi monj ma otim kod piny Israel gi Amerika e piny mar Iran kocha Nyakuramogi bende medo nyuolo paro mopogore opogore. Kao kamano arwakini machiegni mokwongo wayud thuond weche e Ratil ka wachako ka bang'e obiro bedo kod twak e kinde ma weche manyien ema chakonwa Ratil makawuono. Tungeomba muwie sisi radhi kwa sababu hakuna kitu ya kuona. Ni vile mwili imeharibika vibaya sana, imechomeka. Bang' masich ndek kalapapla ringre jaod bura Johana Ng'eno kod ringre mamoko chwal Nairobi e kinde ma jopiny pod medo ywage. Jotelo maketo sirikal tesre dwaro ni tim nonro matut ewi gima nyo okelo masich ndek kalapapla ma onego jaod bura Johana Ng'eno gi ji mamoko e iye. Nito ni chieng'no ema ODM kethre gi sirikal. Adwa ni mondo anyisgi, wanyisgi ni ng'o. Ogai mar ODM Buro Oginga oseyo jogo mawacho ni tarik 7 dwe ni winjruog ODM gi UDA chopo e giko. Machini Nyakuramogi wadhi bedo gi weche manyien ka bang'e wadhi bedo gi twak kama wenda kawuono ting'o Mulo Junior, Fredrico Kango kaachiel kod Umoja Julius. Wang'iane to mbi mar duond buche mag siasa chalo nade nikech gie sani no ka koro ng'wech ODM Linda Ground nitiere Migori, kweth maketo sirikal tesre nitiere gwenge mag Nyandarua. UDA bende chamo nyadhi nikech ne giyudo kombe duto kata gilweko kombe duto te mancho nitiere e yiero madundo mancho timore juma mokalo e pacho ka. Nyakuramogi penjo en ni mbi mar duond buche mag siasa chalo nade gie sani. Mane twak modhi bedo godo odhiambo ma kawuono e twak mar Ratil. Kao kamano wacho gi weche manyien jaloko mar iluongo ni Belinda Phillips, nyinga en George Bati. Nyakuramogi ringre jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno, jariemb ndege kod ji mamoko 4 manyowito ngimagi masira mar ndek kalapapla manyotimore nyoro e kaunti ma Nandi koro chwale kar kano ringre mar Lee Funeral Home bure Nairobi. Ringrego oting'o jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno, jariemb ndege no retired Colonel George Were, jago picha Nicholas Kosgei, Robert Kipkoech Keter, Amos Kimwetich Rotich to kod Wycliffe Kiprotich Rono. Sirikal ka okalo kuom jatend migao mar wuoth Davis Chirchir oyango nonro ma awiye ewi gima dinyo kel lwar mar ndege no ka nyaka sani Nyakuramogi ripot ma wiye ogol kendo gikoni gibiro chiwo ripot ewi nonro ma otim e ndalo 30. My ministry has, through Aircraft Accident Investigation Department, who have been on the ground since yesterday, launched or instituted an investigation in the towards the circumstances surrounding the accident, in line with international civil aviation organization
ICAO and will issue a preliminary statement within 30 days. We wish to assure the public on the government's commitment to air transport safety and request the patience of the public as we await for the investigation report. We have just received the bodies, like I indicated, and very unfortunate indeed, and we really wish to condole with the families. Koromogi kuyo makende ne oganda jo Kenya inyato ya mawuoke Murwadi Kir kamanyo ja od bura margi Johana Ngeno Rito kaachiel kod familia mage duto te kamoting'o jojuwere manyo en jariemb ndege to kod jima moko ang'wen manyo iwito ngimagi e masira mar ndek kalapapla manyo timore apoya nono gwenge mag Mosopik County ma Nandi. Kowere kod ma wadonjo weche mag siasa. Nyaka gi sani Nyakoromogi ODM kod ogaye margi Oburu Oginga dhi tiyo kod odiochieng' maringo higa achiel nyaka ne sirkand manywanda kata broad-based government chuogi ma en tarik 7 mar dwe mar adek mar ng'iyo okang' ma osego e keto e tim winjruok 10 mane obedo e kind duond bura mar ODM kod UDA. Oburu wacho ma ka oseyo jogo ma wacho ni winjruok mar ODM gi UDA dhi rumo odiochieng' onogo. Kweth ma jokanyogo mag ODM ne odhi nyime kod chenro margi mar tego duond burani mong'ere kaka Linda Ground ka odiochieng' ma kawuono kweth ODM ka otele kod ogaye margi Oburu Odinga ne ogo kambi e kaunti ma Migori. Tu wabunge 5 na gavana mmoja wa ODM ambao wamekataa mwelekeo wa chama. Mani watatuzuia kutembea barabara ya kupeleka watu wetu katika uongozi wa nchi mwaka ujao kweli? Hawawezi. Kwa chama ya ODM, we have betrayers. We want to warn them. ODM cannot be hijacked. ODM cannot have another extra name. Wariwore to wabede party mwabedo gimoro motegno. Jotend ODM oting'o ogaye mar ODM Oburu Oginga, jakom mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Ochila kod jotelo mamoko ne omedo joduondgi e winjruok 10 mane obedo kind ODM kaachiel kod UDA ma bende ong'ere kaka 10-point agenda. A lot has been done, including allocation of 2 billion shillings in the current budget, the supplementary budget, for payment to the people who lost their lives and were injured during demonstrations. 7th of March tutakuwa tunafanya review ya mali ambayo tumefika na implementation ya 10-point agenda. Na sisi tumepea ruhusa party leader wetu Dr. Oburu Oginga aanze negotiation na chama ambazo tuko nazo nafikira sawa, tukianza na UDA. Ogaye mar ODM Oburu Oginga kod jokanyo mag ODM mamoko ne owacho ni kaka ODM gidhi neno ni winjruok 10 oketie tim ka bende gidhi tiyo kod tarik 7 mar dweni mar ng'iyo okang' ma osego e keto e tim winjruogegi. Moko wacho giriambo ni kochopo tarik 7 mar dwe ma kawuono wachako kawuono ni to ni chieng'no ema ODM kethre gi sirkal. Adwa ni mondo wanyisgi ni ok nobedi. That 10-point agenda, we are going to get an interim report, and that interim report will be given on the 7th, and that is what is intended. Kazi kwa vijana inaendelea. Mambo ya pesa kwa mfuko ya kina mama lazima iendelee. Mambo ya ugatuzi, kuongeza pesa ya kuja mashinani, lazima tusukume mbele. Kweth mar ODM ka otele kod ogaye margi Oburu Oginga oramo bende gintie sirkand manywanda nyaka giko ka giseyo kweth mar ODM motelne kod Edwin Sifuna kod gavana Masia James Orengo kuom wuotho oko. Power ma ODM dwaro en power and the ability to change our lives. E kinde maduong' mar ODM kaachiel kod UDA chano bedo kod winjruok mar siasa motelo ne yiero mar higa 2017. Jokanyo mag ODM owacho ni pok nyaka koro bed maromre e kind ODM kaachiel kod UDA. And my party has given me authority to start negotiations. 27 sisi hatusindikizi mtu kwa harusi. Tunataka vitu viwekwe kwa meza na deputy president pia inakuja ODM. Wapende wasipende. Kama hakuna power, tutatafuta pali pengine iko power. Kiongozi wetu ni Dr. Oburu Odinga na tuko kwa ODM kamili na tumeamua tunataka power.
Hebu waambie sisi tunataka mnyama ikatwe katikati. Kama udhie mesa kanyo, mupogore gikombe muburo negotiate mondo wayudi. Wadani mondo wa negotiate mondo maendeleo bodonje thuru waka. Mtakuwa wajinga sana msipo support broad based government. Hapa Migori unemployment iko very high. Sisi tutapeana kura yetu, lakini serikali tutaenda naye 50%. George Juma, Ramogi TV, Migori. Purwani mutende kod weche mag siasa nyakwara mogi. Jo siasa maketo sirikal tesre dwaro ni tim nonro makare wi masira mar ndek kalapapla manyo nego jaod bura Johana Ngeno kagiloso Nyandarua. Jotelogo wacho ni nonro ema biro chiwo ler matut ewi gimanyo timore e kindeno. Shule ilichomeka hapa Nyeri the other day, watoto wakakufa hapo darasha. Up to now, nobody knows what happened. We lost our CDF, Chief of Defense Forces, the late General Ogola. Fantastic soldier. I don't know, I was asking Speaker Muturi if you have seen a coherent report where the government explained what exactly happened. That there be a proper inquest into the accident ya helicopter imefanyika Nandi that costed the life of a great legislator and a very fiery politician ambaye alikuwa anapigania watu wake. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash. Moko kuom jodong Luo kotelo gi kod ogai margi ma Kibra Pius Adienge okwayo oganda Luo mondo wuoth kanyakla e seche maliet siasa medo nenore pacho ka gikwayo piny Luo mondo sir ogai mar ODM Oburu Oginga kaka yo mar neno ni jatend piny William Ruto oyier kendo e apisi yiero maduong' ma higa mabiro. Gimedo wacho ni gintiere e sirikand Manywanda kama ne mosenindo Raila Odinga oweyo oganda. Kaka anan gi weche adek mawacho ni joluo wa mondo bed ka ng'iyo road base kama ne jakomo wewa. An mawuoyo ka odiochieng' ma kawuono ni ka jakomo oko ko biro kelo kaka osea oko kaka odwaro motame loch. Ane mana kone KICC nwa donje sirikal. Omiyo jakom no winjo gima wacho maka kiny piny oru nwa donje sirikal. Pod watiyo gi sirikal kaka wajodongo ma Kibra constituency ane machung' ne de ma constituency ma Kibra ka. Wabedu gi nachiel. Nyakwara mogi chakre okieng' nyaka podho chieng'. Wan i ODM to wan i broad government i Buru kod Ruto. Tutam. Ruto tutam. Ruto tutam. Koromogi kwa sura ni ndeka kalapapla namba ndekruok 5Y D5B manyolo waro dhiambo manyoro okelo lala ne oganda Luo bende. George Were wuod Nyakach oninde bade. Were ne en pilot kada jariemb ndege mar ndege no manyo onego jaod bura ma Emurwadi Kir Johana Ngeno e kind ji mamoko 4. And our sergeant at arms. Mosewewa Kanali George Were mano wadwa maduong' ane maluwe e odwa. Koro wan gi kuyo maduong' kendo makende kuom wito owadwa maduong'. Kanal nigi dhako achiel to gi nyithindo 2 to nyithindo 2 gi achiel nyako maduong' ni Australia osomo. To wuoyi matin to sani ni Poland osomo bedo ajuoga daktari. Aparo kaka no mokwongo kabisa to aparo hera manen godo kuomwa kaka nyithindgi kendo muolo bende ne en godo muolo ma nokawo kuom wuonwa mosenindo. Kaeto nohero weche madhi mos, ok ohero koko, ok ohero dhaw, ok ohero lweny moro amora gi ng'ato. Kendo nohero tije kabisa. Tije notiyo gi chuny achiel be momiyo ji nohere. Kata mosewewa baba Raila bende nohere kaka pilot mane riembo ne kalapapla mare.
Yakoro magaka yue maro mokwongo dakika na 12 bang' sa achiel mar odhiambo. Aneno ka maber maber madonjo kar kae kendo imedo ndikna achiel kachiel gi ama neno Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Poch gi pak ni Ramogi TV kuom yo weche ma odimbore ahinya. Joramo wiyoga wuda hero wacho ni neno ayo makare kama nanya kwe makende na familia mowito jogege masich ndege en wach malit mokalo. Atha Agina manyakwara ruwa kantiri Kisumu Tiengre ema wacho kamano. Erokamano Atha kuom oro ote mari. Benano kama tino chien kawuok Rueya bende nyiso neno Ramogi TV o makare kendo omora nyaka ka weche manyien medo molo. Ano ka bende Robli Ngoje wuod Konyango Rabala mano wuod Nyateke ng'iso ni bati mos mang'eny ahinya ne jogo ma nyowi to jogege masira makoch mar ndege ma oting'o jaod bura ma Emurwade Kire Joana Ng'eno pilot mar ndege were ma bende wuod Nyakach mar Nyasaye ochuny anyuonde gi hocho makende ahinya kachiel kod joma moko 4 manyoyudore masirano. Chone sani nyaka koro piny Kenya obede achiel riwruok kod familia go elamo mondo kwe obedi ne chuny jogo ma osewito ngimagi. Mar Nyasaye kel hocho kendo geng' masiche mamoko manyalo chalo kod mago. Mano Robli Ngoje wuod Konyango Rabala wuod Nyateke ka neno Ramogi TV odhiambo ma kawuono ni. Binano ka lungoni Karos lungoni Sara Singa ngisani bati aneno eyo makare Ramogi TV ler kendo morowa. Weka uyogi kanyo nyakwa Ramogi pod duogi weche mamoko manyien ma en oimore ma en Ratil e Ramogi TV. Kik idhi mabor. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timre malich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni
Gongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngwa jogo twak mar rameny piny. Chik by. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pibo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch kolo ni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Machiegni kendo nyako Ramogi Ratil dhi nyime. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni obiro tiyo gi dongruok ma osetimo e sectors mopogore opogore kaka ranyisi mar sero ombulu e kinde yiero mabiro. Ka oloso gi oganda e gwenge mag Kikuyu e kaunti ma Kiambu kama ne orange gedo mag udi, Ruto onyiero joket sirikande tesere mawacho ni pok ochopo agenda mane osingo ne jo-Kenya, mawacho ni pok ochopo agenda mane osingo ne jo-Kenya yiero mokalo. Ruto wacho ni kata wacho magi motelo ne rik oyuoro e nyasi mar dhialo higni 100 nyaka ne chak skul ma Alliance. With Alliance High School. This centenary is not... I have no doubt in my mind whatsoever that we have what it takes to take our country to the next level. And so, dear Kenyans, we will do it. We must do it, whatever it takes, whatever it costs. We must get ourselves to where we want to go. I have had occasion, being with the privilege of being the leader of this nation, I have had occasion to speak to many leaders across the world. I have had occasion to sit down with the Prime Minister of Malaysia. I have had occasion to sit down and have a candid conversation with the Prime Minister of Singapore. I have had occasion to sit down and have a conversation with the President of South Korea. And in all those instances, I have come to believe that Kenya can be as good as those nations, maybe even better.
Kodonjo weche mag tuke ni tim mar volleyball mar Kenya Prisons onyiso teko margi e tuke mag lig mar joma mine ma pajoka bang' kane githalo A+ e alap ma Kasarani Stadium. Prisons noloyo A+ sets 3-0 e duoko mar 25-6 e set mokwongo kane giluwo kod loch mar points 25-10 e set mar ariyo. Set mar adek bende nobedo ne Prisons mayot tok loyo points 25-16. E tugo machielo mar Wakeini ma bende obagi e alabno ma Kasarani, tim mar Kenya Defence Forces noloyo Young Spikers sets 3-0. We are really coming from far. Seeing where they are today, in as much as we are losing, it's a big improvement. Really, it's a big improvement. As of now, we don't think about winning matches. We are thinking about building a team. And building a team takes time. So we need that team chemistry to be up to date. We need them to understand their values, what they are capable of doing. And that's what we are doing right now. We played A+, a good team, young. We have won 3-0, and I'm happy for the win because the most important thing was to get the 3 points. So the way forward is to work on also having young players in the team. I was trying to see how they perform, and they have really performed well. So more training, working on our weakness, then to see how we will play the third leg. Nakoromogi giko mar weche manyien no kaote moko na joka waled gi kapok adonje twak nikech wenda osedonjo ka agomos ne jonyakach kuom lalo wuodgi jojuere mano Chris from Kisume mawacho kamano. Kasto bende no Kapolo Nyango kantiere Ralingo Asembo wacho neno malera ahinya kendo weche manyien mag Ratil donjo ne e yo makare. Erokamano nyaneno kaiwak chuma joera mag Linda Ground mbele kae mano dhi luo boy kawuok Awasi mawacho kamano. Masich ndege to lit adier Anogwang Junior mar Okwala aneno Ramogi kaka weche medo dhi nyime. Erokamano ahinya kanyendo iluongo kanyo ni Ogwang Junior. Aya FCPA Hezbon Omolo ng'isa ni bati Ramogi chopo yo makare kendo amor ka ukelo weche manyien mamiyo jopiny bedo gi ng'eyo kuom gik matimore. Mos mara makenda ahinya kaluwore kod masira mar ndege manyotimore odhiambo manyoro gwenge mag Nandi, kendo mos makenda ahinya ne oganda duto ma wito jogi mano moting'o jariembo mar ndege kata pilot jojuere ma wuod Nyakach. Wacho ni mos ahinya ne jonyakach mangima gi familia mar George mabende en jalo mosebedo kanyiso lony mamalo ahinya e weche mag tijene. To bende ngacho ni mos makende ne oganda mawuok e Murwadi Kir ma wito jaod bura margi Joana Ng'eno e masirano kachiel kod chunje mamoko 4 mabende nyolal e masirano. Mad Nyasaye ho kata chiw hocho makende ne anyuola magi kachiel kod piny Kenya e kinde ni ma midhiero makamano mako piny, kendo wacho ni horruok makende galam ne familia go. Erokamano FCPA Hezbon Omolo kuom ote mari bende achiel kachiel kineno Ramogi TV. Anoka CPA Wilberforce Otieno ng'isa ni pod amedo oro ocho makende ne jodala wate joko Oselu sama pango iko dagi iluongo ni Damaris Oselu. To bende wacho ni masira mar ndege manyotimore no oparo ne mana tho mar Rwao Jode. Okwayo ocho makende ne jo Kenya duto en bende. Erokamano. Architect Evans Asiyo bende ng'isa ni bati ne yo makare kendo waneno Ramogi kelo weche malera ahinya mos makende ne oganda manyo wito jogi. Okelo loch majakiranda wacho Ratil ler sipwap kendo choponwa Migori koni pek meli moloyo tatimo mos kuom joma wito ngimagi masira mar ndege manyoro mbusna Super CS John Bade ko director Oblingoje okelo loch majakiranda ka chieng' Ward 7. Erokamano Jared Nyakimbe ni wacho na wada woro weche mag pinyni kaka chalo. Weno ne MP Mathuon mano wuoyo kuom Joana Ng'eno. Yiena mondo mi akaw yueyo mana mapiyo piyo kaduogo to wadonje twak nikech wendo osedonjo ka an godo Mulo Junior an kod Fredrick Okango kachiel kod Umoja Julius duto te gisedonjo mondo wang'e ni to mbi mar siasa motelo ne yiero magana 2027 yware ka ni kadhi kanye, en kor ODM, en kor UDA koso en kor
United Opposition mabende otingo Wiper, otingo Jubilee, otingo DCP, otingo DAPK kod duond buche mamoko. Penjo en mbi mar siasa ringo nade. ODM sani ni Linda Ground Nyakwaramogi ne gintiere Migori. Kopogore kod mano bende nitiere thuok ODM machielo makone gin gi Linda Mwananchi. To kopogore kod mano bende duond bura mar UDA nyolweko kombe yiero adundo. Diponi ma koro miyogi ofungu mar yudo loch yiero magana 2027 koso oyo to United Opposition to ne kama nade ne gintiere gwenge mag Nyandarua kawuono Nyakwaramogi nyocha machiegni ni nyocha gini limo gwenge mag Kisii kaachiel kod Nyamira. Diponi ne giyudo atonga gi kopong' koso giduogo gatonga maninus. Kik idhi mabor, twak mar Ratil chakore mana bang' nyiriri machuok kende jaloko mar osebedo Belinda Phillips ma en Ratil e Ramogi TV. yangu na kwa hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel free to George. Anasikia mwili imekubali. I'm going for win. Naenda kuwin bwana. Kuna kurudi nyuma. Nimetoka na nimeamua kama mbamba. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Egweng moro matin kama chandruok oseketho e lek duto. Grace oriembi e school. To nyaka sani aonge gi paro gi aonge gik moro amora e lweta. Mama moro kedo matek mondo rit joode kik pogre. Nyithindo gi mako badgi. To wuode ne nigi lek mage wuon. Onego bedni amba dhi oko, adhi manyo. Kabiro tayudo kaka konyora. Ne otimo yiero mane nyalo loko ngimane nyaka chieng'. Siling achiel kama mar miyo minu okinyal. Sama lit romo gi dwaro, sama lek romo gi gima ng'ato chano timo, be joot biro yudo ler kendo. Koro amba nyalo nyisi niya, ma dhoda ok dhodi. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Pinyi duoka koko makakor kacha. Watu ya Nyanza, safari hii wamesema wamechoka na upinzani. ODM must continue to prepare for the next year's elections. But as UDA, Professor Kindiki is our deputy president and running mate 2027. To siasa jo siasa ithego mana gombolo. Goons from whichever go you look at it, these are criminals. Police deals with criminals. Angumurito. Na kwamba wale wanafanyia siasa mambo ya usalama wakome kufanya hivyo, watapute sera. Tukubila ok migi nafasi mar uso sera. Karudu wanangu. Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Wenyemane. Wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Wanyalo biro ketho piny. Mobed ni korong kod piny manyalo luongo ni Kenya ka koro sani waluonge ni. Ni aibu si aibu. Kidhi kawo ng'at ma wiyo moko katindo okonyi. Dwaro kini machiegni cheno kaka waneno kinyi makawuono weche thoth. The president himself has said in public he is not interested in running Nairobi. He does not want those powers. We must see our views, whatever those views are, reflected in the final document. Who is this other person with another interpretation that there's been a transfer? Jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa achiel kaka wanene. Hera, andhoga, adiera. Na yie kodi. No kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny.
Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata e piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni nyakoro monga jwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwang' akelo ni mana yani ngeni baka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Saa par gina kapaga big nyaka saa paga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakoromogi thuolo manasingo mar Ratil, twak marwa mar Ratil mokwongo e dwe mar adek 2026 chakore sani. Kawuono Nyakoromogi duond buche mag siasa ni e ng'wech mar manyo ni to ere kaka gidonje yiero mag 2027. Jatend piny William Ruto nitiere kaunti ma Kiambu kama okoni tije ema biro rese kochopo e debe. Wacho ni jogo mokete tesre onge kod agenda kendo se kayiem nono. Kwith mar Linda Ground mar ODM ne nitiere Migori e kinde ma kwith mar ilongo ni United Opposition ne nitiere Central Kenya e gwenge mag Nyandarua. Magi timo bang' wuok e gwenge ma Kisii kod Nyamira. UDA nyolweko kombe e yiero adundo, kombe te, kendo giwacho ni koro gine magineno ka koro gine rwath madhi kuombo kochopo 2027. To bende par ni motelo nyocha ne giyawo badgi moro e gwenge ma Kuria East kocha PC margi. Nyisang'o Nyakoromogi mula achiel kuom jogo manto nodhi e apisno kaka director mar duond bura mar UDA kendo wuotho e kor gwenge. Kang'e ni gineno kambi chalo nade. Machiegni ure Ratil ma kawuono, ma en odiechieng' mokwongo dwe mar adek, Jumapil mokwongo dwe mar adek, Ratil mokwongo dwe mar adek. Duond buche mag siasa ni kanye. Omulo nyo ulweko kombe adi? Nogo gi te ang'wen kar gi kama gintie no. Ing'eni inyalo paro by election manotimo gi broad base be no yudo mang'eny. Koro Rigijino no yudo kombe mowacho ni mano yudo achiel moro matin ma be no wena weya. Yo na waholo kocha. Yo Luyani e ye kuchi. To donge Narok bini ne yudo. Narok macha penjo kuche. Ngene seche ma jo rabuon ni kamoro. Kacha ananyisi gima watimo. Wan ngene kwa go siasa to wago siasa ma scientific. Wakati gine siasa ka en strategy. Koro wakwongo wang'iyo piny, wang'iyo demographics. Gimiluongo ni wadwa ng'iyo area, to wane jo mage modak kanyo, to supporters mage gin ng'a, to jowa gin ng'a. Koro seche mwadhi e pap, to wadhi e pap kwa ng'i gima wadhi chimo. Okay. Koro mogo ke ward moro matin mar Narok no. Ward kanyo mago jogi, magi wacho go dhok achiel. Koro watu waonge oruma, wanu wakao kombe te, kendo gimbe ne giketo ne gin gi ng'atgi ne gi ja DCP ne giketo Kabaras kacha, walwaro piny. Namba 2 Isiolo namba 2 mano wanong'iyo jomo obedo namba 1. Isiolo nyagi kawo nyamin, gikawo ji e ot achiel. Wano wakawo ticket wamiyo kijana cha, to gibe gikawo ticket gimiyo nyamin gi. Gimok timrega, to jo Jubilee okawo dhi omiyo nyamin gi cha. Nwago piny kabisa. Wachoko wago piny e Embu kama giwacho ni kargi no. Kargi Embu kanyo wanyiso ni pod wanyono tiendwa e Mount Kenya. Koro siasa ka ok en dhok, ok en ayany, ok en wach moro mar one term, two term. Siasa ka en strategy gi manyo piny. Wano osemanyo piny to kendo waonge ruma. Wadwa kawe nikech development mwasetimo ne jopiny. Jopiny ong'e gima wan.
Onge oruma miyo adhi penjo kango ni dipo ni gionge oruma nyaka ne ODM nikech ma gima omulo temo wacho kani UDA akona oruma erokamano Bati aduoko erokamano kuom luonga tarik 1 mar adek yes wacho ni Ratil mokwongo dweni yes to kaka pile wan kwa biro go mulo to wawache mana kaka to bende ka une machale muchako Ratil momiyo biro tarik mokwongo kama wan jotene mar Ratil to an gima aneno Bati adieri makende en ni osiepewa mani opposition ka neno results e by election moro mokwongo ma iga mokalo cha broad base nonyorogi ka ni neno koro by election mar ward ang'wen to gi MP ma Isiolo manotim nyochani wan kaka ODM candidate wa mane nitie Western kucho mar MCA ne wa withdraw ne wagole mano ni strategy nuluoro UDA nokwa luoro ne wagole nikech wan e riwruok makende gi jo UDA mondo mi wang'e ni kumwadhi e mbele cha to chal nade to na neno gimoro kotimore Embu Bati ni principal mar United Opposition ma former speaker ma former CS public service iluongo ni Justin Muturi e polling station ne kumogo e kura no yombe to ni kodhi Nakuru to wacho ni one term must go Kasongo. I mean Bati an gima kora asefwenyo kaka ng'ama nono siasa kendo ja siasa mongirore ma nono weche gi maler asefwenyo ni kara one term ni en mana theory to two term ni to en practice nango nikech king'iyo kaka koro ODM gi UDA tiyo to gikiyo ni nitiere report card mosemi jopiny oseneno kiwuotho e gwengegi county 44 affordable housing oseger gerore kiwuotho e gwengegi ineno SHA nigi challenge matin to tiyo kiwuotho e gwengegi tineno nyota rowere yudo pesa e simu to dhi kacha to golo to chako biashara tiende ni kara two term to mana practice one term to theory koro an kipenja onge gimora mora mabiro tamo oganda sana one oganda luo nikwara moga juang go ne William kura 2027 onge gima biro mono right onge gima dhi tamo okango gi oganda mowacho no kone William Ruto kura okang'eyo ni duond bura to dhi timo nang'o nikech gima duond bura dwaro bende nitie ikino wiye Umoja Julius Umoja ing'isa motelo ne biro ni kane ni intiere gwenge mag Nyandarua kama sama idonjo ka to TV ne wacho tango United Opposition tipenjo mulo to bende ng'e jogo to mulo duok ni an jogo kia pok noneno gi kate Kenya ka miya ne wachi ni un kanye un kama chalo nade ingeni Bati mokwongo senge kapok awacho gimoro amora yiena mondo akaw otina mag lit kod kuyo mondo aore familia mar mosenindo Mheshimiwa Joana Ng'eno kachiel kod ji duto abich mana oyudo masira ndek kalapapla manolwar gwenge ma Mosop Nandi kocha oparo na tho mar nerwa Orwa jode ma wuod Ndhiwa to koro kaduoge twak maka ing'eni nitie gik moko modok kwero ka nikech okang'o gi ni jo ODM gi Wiper waduto te wan e Azimio pok giwuok e Azimio koro akia ni gin korgi gatach nikech ok inyal sign MOU ariyo at the same time which mobedo affiliated gi any coalition mar ariyo joge wacho ka ni omulo gine no ywe giwacho ne gi an ng'eni by election manyo timre nyoka neno giwacho ne gi yo ang'wen e wiang omulo adwa nyisi ka gi jotendu te mag UDA ni penj mokwalo ok inyalo wacho ni chuo ang'wen e wi ang'wen penje koka biro ka maduong' mogik emwadhi pego ni to ere wuodo thum to ere jakuo penj biro ka obiro tarik 10 dwe mar 8 2027 mondo wang'e niya udhi lwe kadi to wadhi lwe kadi to gima duong' kwan ne wadhi ng'eni ng'ama dhi pedho kineno kata ko ng'ongruok ochapie bungu to ni lawo mwanda ng'ongruok ok nyal miyo lose attention ke lawo mwanda wabiro ni 2027 tarik 10 dwe mar 8 idhi land ng'eni sadi bok luongo kata ni United Opposition iluongo ni United Alternative Government mane nyingwa sani nying no kuwuok kuomwa owuok ir jo Kenya United Alternative Government okay jo Kenya momiyo wanying wa United Opposition miwacho kani wan wakia United Alternative Government king'iyo gi chutho jok mani United Alternative Government yes nena sani eko ka Nyandarua sani
Yes. Jo Nyandarua wacho ni ni gini en one term. Ni oa Kisii mokalo. Jo Kisii duto te owacho ni gini one term. Aya nyocha wachakwae e gwenge ma Central. Jo Central duto te wacho ni gini one term. Koro theory gi practical uwinjo by election manyotimore sani. Were go. Ni ma ongongruok. Ma ongongruok wan wala omwanda. Iwinjo bati. Umoja chal ni wil ni umoja enango. Wiyo wil gi nyinge. Owacho gimoro ka ni gisani ko giluongo ni alternative United Alternative Government. Alternative tiende ni ya. Miwa uru alternative maru esha. Alternative maru mar yowere tich. Alternative maru mar infrastructure. Alternative maru mar education. Alternative maru mar weche dongruok. Gionge go. Mane miyo luongo ni alternative. Koro ka wacho alternative wonge go. An jogi endi magi karatas mar gazette. Onge gima ginyalo miyowa. William Ruto dhi yombo jogi saa 4 gokinyi tarik 10 mar 8 mowacho. Karatas mar gazette nigi news. Karatas mar gazette ki moko machne. Dakika achiel. Karatas mar gazette oboringo mamit. Iwinjo. Watieki. Owacho gimoro ka ni ODM pod ni Azimio. An jagoro mar siasa mar Azimio. An Fredrick Okango. Deed of agreement mar Azimio wacho niya, kodong party ariyo kende e Azimio kacha titimo ne gimo dissolution. Gicha nose tho mogore piny. Emomiyo ka pod gimoke gichalo okuodo moke dhiang' motho. Umoja ae dhiang' motho. Dheche osetho. Many dhiang' mangima kata injo okuodo kamano mondo iboede. To katieko. Owacho ka ni giwacho ne Nyandarua one term. Kene gidhi kia kure one term. Iwinjo. Kidhi e penj, ang'eni setimo penj, nitie gimiluongo ni mock. Mock tiende ni pod itemi ing'eyo ni be inyalo kalo penj mabiro. Ne watero gi e mock. Giyudo nono. To koro ka penj maduong' ema biro to mock ni iseyudo nono, 0/4. To mock ni UDA omulo gi noyudo 4/4. Tiwacho ne ji ka oganda luo ni wan mock noyudo nono to penj maduong' ni wadhi yudo. Owacho ni no kwal penj, no kwal mo. Owacho no kwal mo. Owacho ni gin matiang' rito penj, ni matiang' rito penj ni rito kura. Omoja. Ayo moja. Sawa. George Bati, ing'eyo adanyiso moja ni warwake Ratil. To ka ogoye koko, akeni gole kanyo onego miye pi okungo modhi. Lakini gimong'e ni owacho ni gilawo mwanda. An ing'e ni mwanda ma gilawo nakia. And general election. Ing'eyo onge general election kaka Okango wacho ka mok iseyudo 0. In pod irito exam mago jomoko ma wigi thick kabisa. Yani exam no koka gidhi yudo negative. But gima mora kodgi ni koko to gigoyo kabisa. Gigo koko lakini wan wang'iyogi. Penj maduong' ok ochuno. Penj maduong' sama ji dhi e penj ing'iyo ni in gima ing'iyo e penj kacha ni idhi yudo max adi. To max ni kopo ni inya kwale to japuonj ok oneni be sawa. To kisome be indike ndika ma ok ikwale be sawa. Koro mago to buogo. Koro mago tactics mwaseng'eyo. Kik buoge. Koro keno sechako wacho kuoka to chak practice kuona no. Obiro ng'iyo mbele. But gima nyiso moja ni ng'ata ma ja siasa maonge ideology paro ne jopiny to development man modwa miye. Ng'ata ma ja siasa moko ng'eyo science mar siasa mago jokuoge matimo practice mada kwelo. Tada nyiso moja ni kama gintie group gino. Kata sani awacho nada chung president adhi Kangemi jopiny dhi biro. Kendo gidhi bedo mang'eny. Jopiny gidwa ng'ien to rigiji mancho wagolo e power ni ochalo nade. To Muturi mancho kwalo mbolechwa ni kare bentie. To ging'iyo ng'ane Linturi mancho kwalo mbolechwa ni. To Muturi mancho Ruto wacho ni lazy ni kare entie. To Matiangi mewacho manyocho ni ncha nego ji matero ji rivayala ni kare boyentie. To puoth Ruaraka land be no kwalo. To gidwo ging'iyo ni to Eugene Wamalwa mano wamiyo defense maonge kata ng'amo sendike tich ni kare be podentie. Koro king'iyo macha grube mag jokuoge
to gima kwayo umoja nikech amenta an mancha ore ir wiper ingen na gole odiem aore ir wiper tano ko se chako lokore tanyise no onego mi information to bele kucho kose oyuka jamna abro mi kamoro bede okete wiye nikech mbele kato koro rach ingeni sani gipakore lakini wan poko chako campaign analyst mar siasa mutegna inya man aluonge ga party leader nikech ang'eya akete machiegni but Kalonzo ingena umoja ngama serious onego kel gik mokelo lakini ochako pingo station ka anoka difae all right umoja but ngeni tiki moko nyaka kweka yes e wang jowika mokuongo okango wacho ni ha ni no wasko 0 no wasko nono e ang'wen e by election manyo timore adwa nyiso kango kidi West Kabras United Opposition or United Alternative Government gi nying ma jo Kenya osemiyowa no namba 2 gombulo 2500 gi wiye ODM West Kabras no dombulu 30 ngama no sko nono maiso to karaka ningi sko mar ODM gi United Alternative Government wane mbele ODM namba 2 kingiyo Tifa Pool manyuwuk tarik 23 dwe mar 12 higa mokalo ODM ne nigi kwanata malo 16 sani ODM obarore meso ni moro dhi gi 8% machielo dhi gi 8% machunga ngato ringo gi machunga ngato dongi lime ngato dongi luongo nango ndim orange ngato dhigo ndimo dong kod kimiyo gi 8 gi polo manyuwuok cha wiper sani ni malo ineno United Alternative Government adwa nyiso mulo adwa nyiso kango daruru biuru ka gimomiyo okudhi yombo wa Kisii okudhi yombo wa Central okudhi yombo Rift Valley wanya wenu matin Nyanza wanyalo wenu matin Coast wadhi yombo Coast Eastern to koro kudonji uwinjo gini wane mwadhi go inano gi 7 point something million votes United Alternative Government iwinjo but kapo kwa gine umoja kwano mane ka ing'iyo kaka nyo ji odhi Kisii nikech Kisii ano ka Matiang'i nitie nyo odhi kode Kisii na manyor wako ng'ama ne support ga Matiang'i ahinya iluongo ni Senator Onyonka ano ka ne wing machielo mar ODM iparo ni ma nyisa ng'oye ka nyisa ng'o sama no dhi e ka ni kudhi kaka iluongo ni United Alternative Government ineno kaka wan United Alternative Government wan yosiepe mar like minded wan gi philosophy achiel ni ker masani di dala gi joge nete Onyonka nye wan go Kisii Onyonka be dhie linda iluongo ni linda wananchi madhi mbele kocha Onyonka no yiri ene mo nyalo yiero kar ODM modhi mano to kango biro lero maber nikech to ja ODM moinga an kora wuoyo United Alternative Government Onyonka ne ni Kisii kendo nyomiye tur fuongo mo wuoyo mo wacho dwa jo Kisii kata Kibagendi nye ni Kisii mago jo ODM manyiso ni kata jo ODM gi moko sechako dar bire United Alternative Government nikech nye wan gi bunge mag jo ODM karibu 5 manya ni United Alternative Government but okay yes okay iwinjo umoja kia kwan siasa emo miya wacho ni magi jo theory igeni jo theory gin giwacho theory to ground kaja to gije tamogi okay na dir ni Onyonka nyoni kocha en adieri ni gibiro yombo William Ruto adwa lero ni ochako ni West Kabras ni ja ODM no yudo kura 30 ja ODM mano yudo kura 30 cha no wuok nyocha no se wuok owe res mano gima wacho ni in wuogi wang'iyo mbele koro we kwano ng'ama no ndiko nyinge e page kwan ng'ama no ndiko page iun no ndiko page we anono wan no ndiko nyingo no koro wawuok kwano go piny namba 2 okoro wani ni ODM osebarore ni koro ni kwana ni kane en 16 nito koro aboro dhi kocha aboro mano kwano mar theory siasa go kamano jo ODM manie ye kacha giber jo linda wananchi giber jo linda ground maka jo ODM gine ye kacha weche dhi losore mbele jogi ogeno ni kia tim mar Sifuna cha ni dhi riwogi ni dhi donjo irgi mano ok bitimore wan kaka jo ODM mondo anyisi wang'eyo kumwa ae kuma wantie kumwa dhiye wadwaro power to power mwadwaro ni emwa menyo tir kende mwa chomo un ingeni gineno crowd emo miyo mulo kodi maka ng'ang'ini ingeni kidhi e chiro ji nyalo dwaro bedo neno janeko ka janeko chug gokoko to jibringo biro ng'iyo janeko ni to wacham janeko ni lawo yech manani mane gima timore gi jogi joganda piny dhi neno jonekni manie mtoka mawacho ni gin gidwa one time gin must go gin
Kasongo. Mane gima giwacho. Maka duol jo Kenya. Iwinjo. Ka ng'ato odhi e chiro, watigi analogy mar janeko. To janeko ni e chiro. To ji obiro mang'eny dwa nene. Dong diyude ka nitiere jomoko manyalo gombo mondo onyiewne kata gimoro, kata oume gi nanga moro mondo kik obed. Iparo ni kuma iwacho ni ji tene ochokore mar no United Alternative Government. Onge joma nyalo neno giwacho ni koro wadhi gombo. Emomiyo anyisi ni sama janeko ni e chiro to kawo rabolo chamo, pok rabolo to ang'o to kawo njugu chamo to nyono nyaj mine ang'o. Ji ng'iyo to ni kara janeko ni chal ga mana kama. Mane gima ji ng'iyo. To ka ng'ama wiye ler mobiro gi paro miluongo ni agenda program obiro to wacho ni wadwa gero barabara moya Kisumo to dhi Kisii, wadwa gero paya Homa Bay, wadwa gero paya Kisumo, wadwa miyo rogere tich. Pok awinjo alternative agenda margi giongego. Emomiyo wacho ni joma dhi neno ni to janeko ni obiro gang'o to ting'o ang'o to omiyo ang'o. Mane jogi to katieko. But Umoja wacho ka ni gin ka ging'iyo to gineno ni one term is a reality. Adwa penje, ere kaka udhi golo Ruto e kom mokwongo agenda uongego, presidential candidate uongego, running mate uongego, policy uongego, party uongego, pod unaona e manywanda chich koyugi manywanda magi dhi koni chelo rombe madhi koni dhi koni. Matiang'i miwacho ni neni eno dhi kod Kisini. Owacho ni Onyonka. Apenji. Bing'e siasa ma Kisii. Siasa ma Kisii opogore wuora. Siasa ma Kisii gin girwako welo te. Wendo mobiro imiyi pi modho. Ne gidhi Kisii omigi pi gi modho. Ne gidhi Nyandarua moya sani ni omigi pi gi modho. We confuse pi mimodho to gi ng'ama odhi odak e ot. Wan wawacho ni wadak e ot Kenya ka. Jo Kenya osewinjowa, gige ma gidwaro, wabiro miyogi, wan gi report card, kochopo tarik 10 mar 8 higa 2027 to wadhi e debe kwa ching nikech wan gi report card. Report card uongego. Omulo gwach moro ni wacho kawe atude gi mokango wacho. Ni uonge gi oruma. Ni ma ofulo nango. Okia osiep. Wakia osiep be wakia adui. Wan gi mwalengo ni wadhi yudo kom kache. Ukia ODM to Ukia United. ODM to siep Giki osiep. Ukia osiep. Giki osiep. Ono kwa timu osiep gi jo United. Wacho ni United ang'oka. Mago onge go osiep. Lakini ODM wan go osiep. To joge mwonge go ruma. To ayudo ni karo moja walo. Ogo podogo siasa mogo magtie dero magawinjo. To wada puonje kaka jotene wan gi okango. Gimiyo kawuo matek nikech an gi lightweight. Dingin heavyweight Omulo. But gima dwa nyiso Umoja ada puonje siasa. Gima timore Kisii nwaneno ndalo Nyachae. Nyachae nokelo mbi Kisii manokao MPs tema Kisii. Lakini kura mar presidency Nyachae noyudo kura 1800 to negipogore gi government manentie. To king'iyo siasa ma Kisii obed 1997, obed 2003, obed 2022 government pogore ga Kisii 50-40, 60-40 ipogore jo Kisii gin joma beyo kabisa. To gin kane gidhi e chiro ma gineno ji obiro mang'eny gin ging'ene gisewil giwacho ni one time. Namba 2 Matiba kanowuok e airport. Matiba nowuok e airport moneno ka piny liet. Matiba wacho no chung president. Kano gik chung president ok en tuk nyathi. Matiba no anono. Koro mago gik mwang'eyo. Wan wasego kwan central mowacho no wasepoge. Samina no okango nyisi ni eno wacho ni ni the fact ni no kwayuda 4 ewi 4 wan maber central osedi. Central no wasego ne kwan wasechore wasego mwang'e kuonde modhi yudo kura gi kuonde moko dhi yude. Ko dok korge wacho ni kanye kendo western ng'ama ng'ane nyalo keto Eugene nyalo kelo western onge. Kiduogo natembea ng'atwa duogo tienga machielo Kalonzo ing'eyo iluongo na Umoja Julius pod otine siasa chieng' makoro gidwa dhi gore ka makod kech waseng'e ng'ama gidhi keto presidential candidate wan mabwa dhi miyo gi ng'ama gidhi keto to sama gidhi pogo une mudhi miyo matugo dong nyene koro wago cheska wan madhi miyo gi ng'ama gidhi chung presidential candidate bilongo ni Kingi to kage fwenyo to gidhi barore didek ineno momonde ko ni pog ji tienge de biriyo di wapogo gi ma by the time Julius did realize
to kanye modhi kele Umoja woro gime wacho. Wadhi luonge nikech nitie kama sekana no wada keto wada miye pilo. Omulo gini gimatimore sani United Angocha opposition alternative government gimomiyo no amiyo gi ng'ane kaka secretary general MP ma ja Umabeni Karoli Omondi wan manyiso waketo gini Karoli Omondi obed secretary general mar Azimio Azimio ni wawuondo gini podo en kacha to boonge Uhuru Kenyatta to Uhuru Kenyatta ni Uhuru Kenyatta wan ok wan Uhuru Kenyatta to wan e government to pod wan kacha wang'e kaka wan mwasomo gi wan wachalo gimomi tugo gago mitugo marionette moro mitiyo mitugo e chiro cha dino ka ng'ache nigi string maywaye go ne oywaye to ng'ane diro wiye ng'ane diro tiende ng'ane diro koro mane gimo timo no moja gini koro gimo wang'eyo kacha ne waseng'iyo gi to joma chalo Sifuna team makoro no wuok ni magi joma Uhuru Kenyatta tiyogo mondo kaw joluo ni pod odhi ogo kura gi jorabuon to joluo be riek neno gima notimore Siaya ma joluo onyiso rango ni gino gionge kanyo ok wanyal bedo position forever ni wan wagore ne piny joka chiemo wagore ne piny joka loso ndara wagore ne piny joka nigi osuptende wagore ne piny joka loso university wagore ne piny joka go biashara sani gidhi gore ne piny wan waloso ndara gidhi gore ne piny wan osuptende gidhi gore piny wan e university koro sani wadwa ni jorabon bo bede 50 years e opposition koro miyo moja oyuka jamna lakini nyathiwa obo neno na oruma oboro yua intika moda kete odo ni no boss okobi bedo gi shida mang'eny moja wach moro no mulo wacho ngeni omulo ni akiani kawuono golo miriambo gi kanyo ngeni miriambo mogo ntie manyaka kore ka nikech ngeni mokuongo sama leaders te mag political parties gite ne gisedhi NDC no mar Jubilee nyose endorse Matiang'i mar Wiper nyose endorse Kalonzo kaka presidential candidate DCP detimo margi gidhi endorse Rigathi Gachagua Martha Karua nyocho osebedo endorse gi PLP Justin Muturi nyoso osebedo endorse gi Democratic Party ka gisebedo endorsed joge te obire mesa chiel moloso gimo iluongo ni gidhi loso coalition onge gimoro amora ni UDA pangonwa gimoro amora ka UDA joge ok nindi anyisi jo serikal gi ok ginindi waketo gi tes joge ok nindi waketo gi tesre kiny wan ka tingeni sani crowd mineno mwa mobilize kidwaro ng'eyo nguvu mar siasa nguvu mar coalition en ground mobilization en grassroots mobilization number 2 adwa nyiso kango ka gima timore Kenya ka sani ngene joluo beriek malit joluo pod wuondogi joluo biro ka Kalonzo joluo wuo pile yiga 15 gowi magengo mar ka Kalonzo sani wuondogi obao low ji chiemo kagi tarik 10 dwe mar 8 joluo te biro luo wala ini te kochomo kucho namba 2 jok mineno gi wacho ni jok mo wacho ni jonekni moido jok mineno ok ka Gachagua wadhi kelo presidential candidate marwa kaka United Opposition ngama wachiwo joluo be duoko gowi magen go ne Dr. Stephen Kalonzo Musyoka mar Wiper namba 2 sani giwacho ni joma wigi richo kia ochung kia sanuru ineno ngama wi rachno emoketo we serikal no miyo wuombolo million plus mag Mount Kenya ngama wi rach mono luongo no nyocho chiwo mbulo Azimio 2 million plus mogol Machakos mogol Kitui mogol kumora mora nyaka Makueni jok ma wigi richo gi te ema dhi giwacho ni waonga agenda wane chunya agenda mogik ineno jitemi ngado payslip gi wan ga agenda ineno jite ojenda minani go gi bunda gi wan ga agenda ineno mine mama boga mano wuondika masana winjo ni tero Singapore wan ngene wachomo kanan wan ga agenda Raila nyoko we Singapore jakom kane dhi nyocho wewa koduta ni wadhi kanan akia gimotimore but United Alternative Government en sirikal madwa ne jogi duto te kata me na ugo kod gi oko ngisa ni ma to pod gina ine kionjo matin gine pero lakini kasa oromo kwa segolo presidential candidate gidhirugo kama ndo ati kod gi okay yes okango gik moko umoja wacho ka aero passion neno kendo ka passionomita mare mado bed gi gita ni malo to nyeyo bati umoja nyaka som siasa kuma entiere ne ngeni Kalonzo Musyoka ro siepwa emo gachi Kalonzo ro ngatwa adwa nyise jaluo mahie nyakoro moga jwa ok nyalo goyo kura
kuma Gachagua nitie. Gachagua nende ogolo polise mane do nego Raila. Onge evidence. Okay, evidence. Maandamano mar cost of living. Gachagua the officer par gachiel. Uketoka. Makale mitego. Magole mitego. Iwinjo. Mano police. No kwacho uketo police, yes. Onge jaluo. Manyalo chieng gokinyi tarik 10 mar 8. Higa 2027. Nidhi go kura kuma Gachagua ema keto ng'ato. Man namba 1. Namba 2. Owacho kama ler ni gin gi agenda. Kendo kwana agenda. Agenda mokwano no, okwano gik ma iluongo ni items. Ok in agenda. Onge policy issue igino. Do nyiso ni rowere ma onge tich, gidhi miyo gi tich nango. Do nyiso ni education gidhi to nyithindo school nango. Do nyiso ni rowere ma weche mag market mama mboga ni gidhi konyo. Ok owacho koro en okwano items. Wan waseketo report card piny. Wasewacho malongo. Kidhi e county 44 affordable housing dhi mbele. King'iyo sani wan gimoro national sovereign fund madhi kelo $40 billion mondo mi wang'e weche mag deni, mondo mi waket weche mag infrastructure. Mmoja wacho ni affordable ing'ade jo sara pesa mang'eny. Owacho kamano. Onyisa ni gin gidhi ng'ado adi. Gima temo nyisi ni en okwano. Wan wagoyo kwano. Pogore gi kweno wan wagoyo. Katieko. Umoja adwa kwayi. Ing'ama wan waoro ka Kalonzo kocha. Imuro riwa ori, wang'e ni biro duogo. Onde gikelno report makare. Sani kichako yiedhori gi report mandem, to waneno kaka wabiro duogi mondo waor ng'ato. Nikech tich ma kocha otami, gimone gitimo moja, onde ginyiswa ni to candidate ucha, to ere kaka kogik dwe mar 11 igani to biro koni nikech aneno kobiro. Onego nyiswa ni to candidate ni ere kaka obiro form post election coalition kodwa nikech aneno kodhi forme. To kiwacho ni idhi keto wa irigadi Gachagua mano keto olowu ni mondo kikare la State House. Mano wacho ni ka wadhi e ndara kaka jo ODM to dhi chwado bunde. Penja. Is ODM worried about the trend ma sani UDA donjo godo e gwenge mamoko? Ma inyiso ni un koro withdraw uru mondo watim gima kama. Should ODM be worried about this trend? As a political party, masa moro kuchu ni giko mare bede wijruok kod UDA. As a political party, mang'eyo ni samoro in 2032, 2037, 2042 and beyond, polo bede in existence, kendo oyudo power. Mano wacho cha. Adwa duoki kapok amiyo mulo gi Umoja nafas. Kani winjo minority leader mamarwa Junet Mohammed kawuono Migori Linda Ground mano timo mach opong kapinam ni wacho ni crowd onge tiende to wacho Junet wacho ni kata nyoro mane wane homecoming mar PS CS Mbadi PS Kajiado PS mamarwa Maya Masai ne wawacho ni wan wadhi keto jopiem chakre MCA nyaka deputy president to withdraw wiji gima nyisino wadhi keto jopiem chakre MCA nyaka deputy president to withdraw for the power to withdraw yes macheluongo ni strategic political intervention tiende niya gidho luo kineno kaka pap chalo to un gi jou moko ing'ini ground janok mar jo ODM kata chon noken marwa ne watemo pi wadiwo tiendo e pito ka pigro pot tut matin wachni partner UDA omulo junior so uru ng'ato kawe mondo se jogi kawre gi dakika achiel no kaw koso kaw jogi onge gima biro timo nikech strategy mar politics wacho niya ka un gi partnership moriwo oganda te tuketo agenda mbele maendeleo tinyiso jopiny ni scorecard en ma to onge gima moni yieri omiyo sani kaka wawuoyo ni gitemo pi pigni tut Umoja pigni tut candidate ucha to ng'atwa candidate ucha to ng'atwa lengalingo moja gima da wacho ODM gi UDA gin equal partners wate warom to wawinjore ni gilos party gi wan walos party wa namba 2 nowacho ni wadhi e mesa wadhi wuoyo to preliminary objections gik mwasewacho kacha wacho ni
waonge gimiluongo ni zoning. Party ka party biro bedo gi candidate. To seche mwa timo scientific research, mwacho ni e ground ka ODM pek, moyo UDA, to jigi miluongo ni strategic withdrawal. Mane me gimene gitimo West Kabaras. Koro kata mane Nyanza, kwa boyudo ni ODM pek kama go chopo mbele kucho. To wacho ni mondo mikoro wayudu kura te, mago strategy manya kodho los mbele kucho. To modong, manyisi ni wanu onge shida. Kako Julius wacho ni. Kalonzo is a good guy. Lakini yani weaknesses wangeo. Namba chiel, wasawacho ni gionge agenda. Ingeni tindo donje group ma onge agenda. Namba riyo, Kalonzo onge pesa. Ingeni George Bati, campaign pesa. Kain gi pesa, de kisi kucho duwa neno sede mag wiper, kofia mag... Sede mwana neno gi kofia mwana neno mag DCP. Gik moko ma green. Wachalo green. Wachalo jo DCP ka. Kalonzo onge pesa. Namba adek, jogi king'iyo gi kuonde ma gidhiye Kalonzo rigiji nchokoro wuok Mount Kenya kumancha owuoye marach koro jogo believe kano wuok kacha gidhi Ukambani gidhi mane stronghold gi ok gibi kar jo ODM bo gibi kar jo UDA giwuok Ukambani ka giwuok Ukambani consolidation of voters mago ichalo ng'ama koro ni dalau igo ago ke dalau koro ka gisewuok gidhi Kisii ka Matiangi ka gisewuok Kisii gibiro Nakuru kwa Jorabuon ka gisewuok Nakuru gidhi Nyandarua de gimoro wa kade giwuok ne gidhi Homa Bay to papopo de wabuok de gimoro kade gidhi Kisumo Siaya de wabuok de giwuok gidhi Eldoret opong de wabuok de giwuok matin gidhi yo Narok koni opong de wabuok de gidhi yo Mombasa opong Kisauni Tononoka ochalo ng'ama luokore the dod gi koth chwe to chiko besen to go abal to nyiso jono mera koth chwe koni to koth chwe dala gi koro wan pok gichako koro mene wanyiso Julius niya ma moto ya karatasi but koro kwadhi mbele kucho wadago gi madhi gogi akiane en polo akiane en ilongo ne athquake Julius Woro sama gidwa realize his earthquakeness musala madam gima dwa gogi ng'e kucho cho ka ging'iyo ng'egi to gidho ka gidong yes Julius omulo wacho ni ya inego order yes adwani mondo Julius nima mach machalo mach mar Bat kaset. Ineno ma yo siki maduong' mineno oliel kawuono, obiro liel piny, obiro liel kuonde duto. Namba 2. Ang'o muoro polise mondo chung'u e ndara kokoliel? Ang'o muoro ji mondo gowe roundabouts kokoliel? Ang'o muoro ji mondo gowa tiagas e kanisa kokoliel? Makado mana tiagas ya. United Alternative Government golo tiagas kanye mok sirikal. Igo wa tiagas. Wang'e joda. Wabro ng'e kasani United Alternative Government nigi CS mar security margi mopogore gi CS mar security mar Kenya mangima mwang'eyo. Igo wa tiagas. To dongo wacho